me to respond. Yes, respond. To give me a time kaka miyogi. Authoritatively. Yes. Ina no problem. Kidwa ngamo maita bwana. Dongi winjo. Kidwa nge the word Jodong aich nango. Yes. Adwa ni akonyi go sani. Ina no ka jogi okasani weke in 2 term kose in 1 term. Yani e paro margi. Yes. E paro margi. There are only 2 issues. Either 2 term or 1 term. Ni 1 term. Don't they allow me? Okay. Ni 1 term. Igolo William. Tiketo ng'at moro no. To 2 term iduoko William. Mondo yeni mage Jodong aich. Gikiani bentie 1 term moro ma wan jo ka ODM be wanya ka 1 term. Ok jal paro mano nikech giparo gi gin gi chiemo gimor gin mbele ema giparo ni weke in 1 term kata 2 term. Weke okinyal chung president ODM ni law. When you want nyalo bedo nikelo na jomo mere stu. Weke dhi mbele. Koso joge mere gi chiemo e. Wadwa ni wakony jogi. 1 term benya bedo ni wan kaka joka ODM wabedo piny waketo parowa to wagolo ng'ato achiel. Sani Kenya is in need of bati. It is in need of a savior. Wan kamaraj kitingato wuondi. Kenya is in need of a savior. Makati na opposition ma pogeje panga kacha. Kawa golo negi candidate niko raicha wawuoyo kodu giwacho ni weke bas wadhiru gi rutno. Mano gidwa neno nikech ang'o? Nikech the interest margi gino se chulgi gine payroll gi chiemo. We wauru joluo mos. Party leader wani mar ODM allow we o consult all over. To samo consult no mokalo wambe waluwe kawa wuoyo gi jopiny. Then wabo bedo piny to wajipanga. Ne wach kaka kama wadhiye. Aningeni chakre Raila uchak party wani. Sani ma the first time ma winjo kane okango gini ni wane ma manyo jomoko ni udwa nade wakonyu. Siasa mane wago chon cha. Une mani manyo. Wane mani manyo wa. To sani kama wantie UDA ni orumo. Oda mulo. Joka gachagwa kucha. Yes. Gioge gi joge. Sani kura magidongo oko bi wuodi. Muluya onge, Jaluo onge, Jamombasa onge. Tingeni gima timre ka bati. We are not stupid. Yes. Serikal gima timo maduong ma okine. Wan eno kama wabede ni. Nikech one you cannot compromise us. Serikal is busy onego ODM. Don't think ni okone gigo. Sani gidhi magi mobilize ni wajo Mombasa. Niko kiyenya luwe gi joho. Okwabi wuoyo kodi. Nyocha ineno ka jatich William Ruto ma Jaluo ni osieko ni dwa bedo president. Yani kawa uneno wani kineno puke wi mesa. Nitenga moidhe. Ni sani ema ODM yuare okay Kakamega nigi factions ariyo akiana ngo Jaluo akiani yo siju ne okwafuo magi machinations magi jogi Jodong aich gidwa negotiating with ODM is not easy nikech ODM is bigger than UDA nikech kawa donje negotiating table wadhi wacho ni miwa deputy number 1 serikal wago bar inigadi watimere kama but emomiyo jogi ogidwa ni wabed piny George Bati adwa correct ngene one kawa wacho pesa do igo wani ni wachamo pesuru nikech wacho niya wadwa ni wapang kaka jo wadhi bedo ni en case